itieko ng'ato kata onya yware nyaka marom nadi nikech ang'eni seche moko nyalo bedo ma ng'ato dhiro to ute ng'ato nindo owacho ni king'iero no ninde pache moro riti mondo make mistake dakika di manyalo bede mapiyo migoye ng'ato mawacho ni bana ng'ane lawo godho ga mondo wuogi to dakika di misitugo mosedhi mabor ahinya ma tugo bedo maliet makoro utwere. Nitie tugo seche mitugo game, nitie miluongo ni stopwatch. Ubedo gi stopwatch kanyo ero. Koro isetonu dakika. Koro ki make move tidio stopwatch. Ngeche ni kipara ahinya ma dakika ni orumo, mano bendi lose. Koro dware ni iparo piyo be. Kamano. Koro gisego move to idio sanicha. Kamano. Koro ekinde mitugo gi inyalo ketni kata ni tugo achiel rumo gi nus sa. 30 minutes. 30 minutes. Koro nus sa ni ngeche ni ka itugo ipara ahinya ma gini ni urumo to ng'ani lose gi sa kamano. Lose gi sa kamano. Koro gima dwa ng'eni kaponi ng'ato donjo momule ipani dakika di mapiyo minyalo wacho ni gimo rumo, yani koro rumo 30 minutes nyalo bedo seche mang'eny but dakika di ma seche moko ni setuge ma idonje mako bao to tugo chakre ni tipo mana ka tugo serumo, yani 2 minutes. Dakika di makapiyo ahinya gimoro dakika inyalo kedi dakika adek to rumo to rumo dakika adek kata gi second moko kamano. To gima adwa ni mondo ayud kowuok kuome ok usebedo kutugo e Kenya ka kende, usedhi tugo nyaka pinje maoko kopogore gi Uganda gi Tanzania. Ok kuchi situgo e rang'iny marom nade to tugo chal nade ok kacha nikech Kenya ka mar rang'iny makori tuge ok kucho obedo mapek marom nade kata mayot marom nade. Ok kucho nitie jotugo matek en ni katimo pimo standard mar gi Kenya ka tayudo ka Kenya ka bende jotugo matek. Kamano. Katimo we standard margi. En ni jo Kenya ka tu ng'eny jok dhi ga tugo oko. Ok dhi tugo oko. Kamano nitie ja Kenya mane en achiel kuom nyithindo masomo e mbalariany ma bende ne osetugo kendo nokelo mor mathoth e weche mag checkers moketo piny